Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya en kar chiwo thieth monywando kuonde ute thieth machiwo thieth e yor outpatient kata kama kosethiedhi jatuo tiweye odok ot ma rang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore. Kaka neno laktar, pimo mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang', kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore, giminyalo timnegi ber mwadedo ni physician, laktar mar nyithindo pediatrician, laktar mar nyodo mag mine gynecologist, laktar mar tuoche nyarogno urologist, laktar molony e wi tuoche mamako pien del kogno kod yier dhano mwanyalo luongo kacha kod ni dermatologist, kaachiel kod laktar molony e weche mag chiemo makare nutritionist. Magi duto te iyudo e bad kar Equity Afya mantiere machiegni kodi. Wacho kacha ni Equity Afya en your caring health partner. Iluonga ni Ruth Otieno kendo adhi achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumu mondo mi atudra kod daktari marwa. Arwake chenro ni. Obonyiso ni nyinge ng'a? En wuod kanye? Olonye weche mage kata wadonje twako kwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod Dr. Ian Amwata, abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a. Asewacho ni en Ian Amwata, owuok ka Equity Afya, iwinjo chenro kata gigo matimore ka Equity Afya. Kapo nono nitiere kod chandruok mane kinyalo yudo konyruok ka Equity Afya. Ok ang'eyo kata koro iwinjo maber daktari. Halo? Awinjo maber Ruth. An iluonga ni Dr. Ian Amwata. An daktari medical officer atiyo Equity Afya Masiaya. To ajanya kach jimo. Erokamano ahinya Dr. Ian wuod Nyakach. Kawuono adwa ni wagoye mbaka kotenore kod chandruok ma bende ok ang'eyo kata wasemule, wach mar sepsis. Bende wasemulo sepsis Dr. Ian? Nyaka bed ni wasemule kamoro. Lakini sepsis en tuo manyuolre kae infection. Kawacho ni infection to wang'iyo gik moko ang'wen kata kute ang'wen madonjo ga e dend ng'ato. Mano nyalo bet bacteria, nyalo bet virus, nyalo bet parasite kata fungi. Gigi yudre alworawa to ginyalo donjo e dend ng'ato. Seche ma gidonjo e dend ng'ato to ginyalo kelo infection. Koro tuo manyalo nyuolre koa e infection ni emiluongo ni sepsis. Infection kare nang'o nikech ka wantiere kod tuo manyuolore kowuok e infection e sepsis, kare infection en ang'o ka tuo manyuolore kowuok e infection e sepsis? Kaito sepsis en tuo manyuolore kowuok kuom infections, daktari. Koro kawacho ni infection to wang'iyo kute ang'wen go. Koro gimoro miluongo ni bacteria, gimoro miluongo ni virus, gimoro miluongo ni fungi, gi parasite. Magi kute makelo tuo e del. Koro ka gidonjo e dendi to ginyalo kelo tuo. Koro tuo no emiluongo ni infection. Lakini tuo ni nyalo nyuolo tuo moro e wi mano makoro iluongo ni sepsis. Makoro tuo luore e wi tuo kata kute ka okelo tuo ma tuo ni chako kelo chandruok en sepsis. Tiende ni akoro en kidieny kata kwan mamalo mokalo mag kute e dend dhano kata remo koso kwakete dhulu mayot. Wanyang'iye kamano lakini ok seche te mano timre. Ok ni seche moko kute mang'eny. Kute nyalo bet matin lakini kinga ma ng'ato ema ni piny. Koro iyudo ka kute kata nodonjo matin to del ok tigo kaka ok gorego kaka dwarore. Koro mano kelo koro gimiluongo ni sepsis no. Koro samoro nyalo bet ni kute mang'eny ema kelo tuo, ema koro onyuolre kamano, kata nyalo bet ni kinga ma ng'ato monego bet ni gore gi tuo ni ok ochopo kiwango ma dwarore, to mano koro timo koro tuo no nyuolo tuo moro mokoro en sepsis no. Ma en kute e del kata kinga mar ng'ato kedo kod kute ni piny mokalo makata ka kute tin to ok nyal gore kod tuo kata infection mantiere del manyalo kel kod kute mopogore opogore kaka kute mag bacteria, kaka mag viruses, kaka mag fungi kaachiel kod parasite. Erokamano ahinya. Daktari, jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod sepsis? Ng'ato nyalo yudo infection nikech ka wang'iyo alwora marwa kata king'iyo mana pien mar dendi, nitie bacteria kanyo, nitie virus, nitie fungi, nitie parasite. Gigi te nyalo donjo e dend ng'at moro amora. Lakini koro kama tuo ni wanene mang'eny en jok ma kinga koro dok piny. Koro mano ng'iso ni ng'ama ike pod tin, nyathi ma ochopo kapok ochopo wige 4 kata dwe achiel, gi ng'ama osechopo higni 65 kadhi mbele. Nikech ji ariyo go kinga mar dendgi pod ni piny kata odok piny ka ng'ama duong'.
alafu wanene kendo e jok ma gikawo yedhe maduoko kinga piny kaka jok ma yudo thieth ma chemotherapy, jok man gi cancer, thieth ma giyudo no tero kinga piny. Koro ka infection odonjo to nyanyuolo sepsis ma owuoyeni. Kendo chak wanene jok ma gin gi tuoche moko ma tero kinga piny. Koro kaka tuo mar ayaki kata tuo mar diabetes ma tero kinga piny, kosetero kinga piny to koro tuo nyanyuolre. Mar adek en jok ma tiyo gi yedhe moko ma tero kinga piny. Nyabet ni ok en chemotherapy no kende, nitie yedhe moko kaka prednisone ma nya tero kinga ma ng'ato piny matimo tuo ni bet mayot kuom yudo. Hapa ni kang wachopo e kar thieth kata kaka onyalo bedo managed, tadwaro ni mondo mwabang'e ne jogo masamoro ochuno nyaka gi madh kata gi chama yedhe manyalo duoko kinga piny chien. Nikech yedhe chuno nyaka ng'ato muony kata nyaka ng'ato madhi to ang' no chako kel chandruok machielo mar sepsis ma wawuoyeni. Daktari e seche ma wacho ni en gino manyalo mako ji duto te, tiende ni nyithindo, jomadongo, rawere, ji duto te nyalo yudo sepsis. Manyiso ni en chandruok monego bed ni wakawne gima ino madwarore. To seche ma ng'ato nitiere kod sepsis, Dr. Ian, obiro e kidienje, stages, koso en ana gimoro matimore atima dichiel kamano to stages, koso en ana gimoro matimore atima dichiel kamano to obiro e stages. Koro kako ochako kaka infection koro bacteria osedonjo, seche modonje remo kata odonje kidonda moro ma intiere go, kata ng'at moro nofuolo buti tiywa igamo yamo no to donje kori, infection odonje obo, kata bet ni in gi mpira ma lach makelo infection gi mfuko malach, ochako kaka infection. Kosechako infection kamano to seche mang'eny del gore agora gi infection ni to tuo no rumo. Lakini samoro chopo kama koro tuo ni oingo kinga ma ng'ato kata kinga ma ng'ato ni piny. Koro gima timre en ni odonje stage miluongo ni systemic inflammatory response syndrome. Koro gima timre kanyo en ni gik magore gi tuo ni, gima gore gi infection ni osebet makoro gin piny, ok ginyalre gi infection ni. Koro chuno ni nyaka giluong kinga moko kuom kuonde mopogore opogore e del. Chuno nyaka del ng'ato ni olos kinga mang'eny mondo ogore gi infection. Koro seche mochopo kanyo, wawacho ni koro en stage 2, miluongo ni systemic inflammatory response syndrome. Gima ma timo en ni okelo remo mang'eny kama infection no ntiere. Koro ywa remo kuom kuonde mopogore opogore, kuom tielo, kuom bat, kuom kamoro amora e dendi mondo remo no te odhi kama infection no ntiere, mondo cells magore gi infection no obed mang'eny kanyo. Mano stage 2. Stage 3, gima koro remo ni koro igolo te kuonde mopogore opogore mondo dhi kama infection no onego bed, miyo ni gik man onego bed ni yudo remo ni, gimoro kaka nyirogno, gimoro kaka obo, gimoro kaka obwongo, monego bed ni yudo remo ni ok yud remo no kaka dwarore. Koro iyudo ka koro blood supply kata remo madhi kuonde go dok piny. Koro mawacho ni mano koro en stage 3 kama nitie organ dysfunction. To nya timre makoro oywayo remo makoro organs mang'eny koro ok yud remo, makoro wacho ni en multi-organ dysfunction syndrome. Koro en gi stages 4. Chako kaka infection kanyo, mar ariyo cells biro mang'eny, mar adek seche ma remo dhi kama infection ntiere, omiyo remo chop kuonde moko e del. Alafu mar ang'wen koro system shutdown, organs mang'eny we tiyo. Wow, ilere maber mokalo kendo aneno ka wantiere kod pichni mopogore opogore, to kata kamano yienwa wakaw yueyo ka waduogo to wabodhi nyime. Wachako kod picha mokwongo ma bende nyisowa kidieny kaka remo nyalo ringe del koda gigo mantiere ei remo. Daktari biro wuotho kodwa kata obodo gi picha mar ariyo ni ka waneno kata ka rateke mag del oidho malo kata ka gitin mokalo e remo seche ma ng'ato ntiere kod infection mokelo tuo ma waluongo ni sepsis. Kikisudi.
ya ung'eyo kaka skiza ton mari ni *811 *343#. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! An bende ero medane pasta matin. Well, what a coincidence. Bendi chamo pasta. Mane gima na chamo. Mr. Gila fwenyo ni gimora mora mahero ibendi hero. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kik iwil ni penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto te. Ka Equity Afya wantiere kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Ka Equity Afya gibiro wuotho kodi wuodhe duto te kochakore nyaka seche ma idwa chako bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mapek nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tayi e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod ngima min nyathi. Ka nyathi chako lak nyaka weche mag timo ne chenjo duto te. Nitiere chenro mar thieth ni ng'ato owuon bende e familia. Equity Afya en your caring health partner. Dr. Ian kinyisa ni services mage ma iyudo ka Equity Afya, kato in owuon nitiere ka Equity Afya mane ma ka ng'ato dwane ni to nyalo yudi mayot. Anenya yuda Equity Afya Masiaya. Equity Afya Masiaya wa offer services mag thieth jatuo ithiedho to dhi dala kata outpatient services. Inya yudo specialized clinics mago clinics manigi jolony mopogore opogore kaka daktari ma mine, daktari ma nyirogno, daktari ma thiedho pien, inya yudo daktari ma nyithindo, daktari ma yeng'o, dakteche go te inya yudo e Equity Afya Masiaya. Ma wantiere kod odiechienge ma kaponi dwa neno laktar mar laka tibiro chieng' ma kama kidwa neno laktar mar joma mine koso ka Equity Afya Masiaya saa asaya ndalo duto te. Kidwa neno daktari ma alafu kidwa neno daktari ma pien tibiro on Thursday. Daktari ma mine ibiro chakre Tuesday gi Wednesday bro yudo gynecologist. Daktari kogot inya bira tibro yudo ge. Ero kamana nyaka ne wachako chenro ni mar sepsis ne wantiere kod picha moro ka moro daher mondo mi wuothie kodwa inyiswa ni to picha ni ma waneno ka ni diher mondo mi wapuonjre godo ang'o kotenore kod twak mar sepsis ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono.
Koro ka wang'iyo picha ni to waneno ler mar remo kata blood vessel. To blood vessel no nitie gi gimiluongo ni cells mopogore opogore. Cells gi ema gore gi infection kata tuo modonje e dend ng'ato. Koro seche ma infection odonjo kamano, to cells mantie kanyo kata kinga ma gore gi infection no gichako tich ma lweny ma gigore gi infection. Lakini chopo samoro ma koro kinga no ok rom. Koro chuno ni nyaka cells go luong cells moko kendo mae kuonde mopogore opogore e del. To mondo mano timre, gigolo signals madhi kuonde mopogore opogore. Koro signals ni tie gik ma giloko e remo no. Koro kaka ineno kanyo, nitie cells moko mabiro mang'eny, blood vessel no be medo yawre, omedo bet malach mondo cells obi mang'eny magore gi infection no. Seche ma mano timre no, infection no ok en mana gi e iye kanyo, entie be oko mar blood vessel no. Koro chuno ni nyaka oyawre mondo kuonde moko cells go wuog mondo gigore gi infection no gi oko. Koro mane gima waneno e picha kae. Koro remo biro gi cells go mondo gigore gi infection no. Ka waneno ok ang'eyo kotenore kod picha ma wang'iyo ni waneno kacha kidienje mopogore opogore, waneno kacha blood clot tiende ni en poto mar remo koso ma atochopo kanade, ere gima wapuonjore kod wechegi. Koro seche ma blood vessel no yawre mondo cells owuog oko, gima ng'e ni king'adri, wach ni kata ni ng'ado skuma moro to pala no ng'adi, remo chako wuok oko. Seche ma remo chako wuok oko no, dendi temo mondo remo makanyo no opot mondo kik wuog oko mang'eny. Koro mano e gima timre kanyo be. Seche ma infection ni dendi gore go, to yawo e blood vessel kanyo mondo cells go dhi oko. Lakini seche modhi oko kamano no, to bende remo be wuok gi oko. Koro gima timre ni chuno mondo kik remo wuog mang'eny gi oko kama infection no ntiere, timo mondo remo chako poto. Kanyo ema wanene blood clots go. Koro en del temo mondo remo kik wuog mang'eny, lakini remo no onego bed no wuok mondo gore gi infection mantie oko kanyo. Koro iyudo ka koro remo poto kuonde mopogore opogore nikech kando kuonde moyawre blood vessel no be ng'eny. Koro remo chako poto. Koro iyudo blood clots go ema wanene picha kanyo. Erokamano ahinya. To e seche ma ng'ato moro entiere kod sepsis kotenore kod chandruok mag kute mopogore opogore manyalo bedo e del kapok achopo kanyo, daktari bende tiere ga kidienje ma koro wantiere kod kute gi duto te e del, ma viruses nitiere ka, bacteria nitiere ka, parasite nitiere ka, nitiere ga situation aina no. Seche mang'eny waneno ka bacteria ema bet ga mang'eny sana. Bacteria sana kuonde ma wayueyo go kata respiratory tract gi korka lach, mfuko malach kadhi nyaka nyirogno. Mane ma waneno mang'eny bacteria. Lakini ka kinga ma ng'ato ni piny ahinya, en piny ma koro onge kaka onya konyre, to koro ema waneno ka onya bet gi kute gote. Koro onya bet gi bacteria, to be en gi virus, to be en gi fungi, to be en gi parasite e saa achiel. Mamano kendo koro bet tuo maduong' ahinya. Ma thuolo moko yudore ga ma ng'ato nitiere kod kute gote e dende ka kinga odhi piny kabisa, Kamano. Daktari, seche ma ng'ato owinjo ranyisi mage kata ka ng'oma timore e dende, onyalo winjo ranyisi mage mondo mi owach ni ma ato nyaka bedie ni sepsis kata gigo ma ka ng'ato winjo to nyalo chich ni ma en e gima na winjo ka Dr. Ian Namwata wacho Ramogi TV. Koro seche mang'eny nikech wachako gi infection. Koro wach ni iwinjo ka ichako fuolo, to seche mifuolo tiwinjo ka kori be rami, tiwinjo liet e del. Mano wang'e ni inyabet gi pneumonia. Koro chako ga kaka infection. Nyabet ni gimoro ng'adi e tiendi, to kanyo koro waneno ka tutu wuok, waneno kanyo e kama infection tiere. Onya chako gi mfuko malach, wayudo ka koro rem nigi piny iyi, to koro kilayo tiwinjo rem. Ochako kaka infection kanyo. Koro seche go pod wane infection. Lakini ka wachopo kama koro wachope sepsis ni, to waneno ka temperature ma ng'ato kata liet ma del dhi malo ahinya kata dhi piny ahinya.
koro onya dhi nodhi malo 38 degrees kata onya bet nodhi piny 36 degrees. Koro ka waneno mano wang'e ni koro wachako donjo e sepsis. Mar ariyo, kachopo kama koro adundo go matek ahinya. Koro adundo go nyadi 60 nyaka 70 kaka waneno ga, sani koro dhi 100 ka dhi malo. Mano koro wang'e ni wadonjo e sepsis. Ka waneno ka gamo muya be koro bet matek, koro ng'ato yueyo matek ahinya. E dakika achiel oyua muya di 20 ka dhi mbele, wang'e ni ochako donjo e sepsis. Seche ma wapimo remo be waneno ka gimoro miluongo ni white cells magore gi infection ochako dhi malo. Mano be wang'e ni en sepsis. Ka wapimo pressure ma ng'ano be to waneno ka pressure ne dok piny ahinya. Wayudo ka ndiko mamalo cha miluongo ni systolic pressure dhi piny ahinya, ochopo gimoro 90, wang'e ni koro ochope e sepsis. Lakini ranyisi to dhi chako gi mag infection ka. Lakini koro ka waneno ka temperature dhi malo ahinya kata dhi piny ahinya, waneno ka yueyo dhi malo ahinya, adundo go matek ahinya, pressure dok piny ahinya, to wang'e ni koro wadonje e sepsis. Thothne penj laktar ka wachonwa ga ni seche ma iwinjo ka liet ni malo kata iwinjo ka temperature mar ng'ato ni malo, mano nyiso ni del temo gore kod kute gi. Nyisa kara adundo magwecho matek, ang'o timore ka kata sepsis ni timo ang'o momiyo adundo koro gwecho matek? Koro gima timore ka wadok mana kama infection cha ne ntiere, seche kama infection ntiere, watemo mondo remo obi mang'eny kanyo. Remo mabiro ka mang'eny kanyo no ema kelo white cells magore gi infection ni. Koro adundo temo mondo gore mo matek mondo dhir remo no dhi kama infection ntiere. Mano emomiyo ineno ka adundo dhi malo ahinya. Kata yueyo mabiro mang'eny ma koro ng'ato gamo muya mang'eny ni en kech seche mogamo muya kamano watemo mondo oxygen ochop kuonde ma infection go ntiere, nikech cells gi pod tiyo gi oxygen. Koro otemo mondo gam muya mang'eny mondo oxygen no bed manyaromo kama infection no ntiere. Koro adundo gore mo matek mondo tem chopo kuno, igamo muya mang'eny be mondo tem chopo kuno, to seche go ema koro liet del ni be dhi malo. Liet dhi malo kaeto adundo bende gwecho nikech remo temo ringo matek mondo mi ochop kama ne infection nitiere. Aneno ka wantiere kod sepsis steps, daktari adwa ni mondo mi wuothe kodwa ni steps gi en ang'o matimore steps gi, to en kanye e del ma ng'ato biro winjo steps gi. Iwinjo ni ma oloko koro wantiere step ma kama kata wane step ma kama koso dhi express kowuok kama wuothe kodwa steps gi daktari. Ode step ka step. En mani samoro seche ma jatuo nitie osuptal ok inya kwanyo steps go achiel achiel, lakini gima timre e dende to dhie step ka step kamano. Koro ochake infection alafu odhie gimondik ni SARS no, mano iluongo ni systemic inflammatory response syndrome. Koro gima timre ka ema waneno ka liet ma del dhi malo ahinya kata oluar piny ahinya. Yueyo miluongo ni respiratory rate mondik 20 no be dhi malo. Alafu waneno heart rate kata gocho mar adundo be dhi malo machopo 90 no ka dhi malo. Alafu ka wapimo remo to wang'iyo gimoro miluongo ni white blood cells kata WBC. Waneno ka gidhi malo above 12 kata gidok piny below 4. Alafu nitie partial pressure mar carbon, mano be wapimo. Koro ma e stage 1. Ka wachako kanyo wang'e ni wadhie sepsis donjo. Ka wakawo gik moko ariyo kuom gik moko 5 go, to waneno be kumoro ma wanya wacho ni kae ma infection ae, wawach ni ofuolo, kata wawach ni olayo to winjo rem, kata wawach ni en gi kidonda moro, kamoro ma waneno ni infection ni nyae, koro kanyo wachopo koro e sepsis. To sepsis ni nyadongo ma koro bet severe sepsis. Magi matimre kanyo en ni koro remo ma koro wadhiro mondo dhi kama infection ni ntiere, ok odhi kuonde ma infection no onge. Ok odhi obwongo kaka dwarore, ok odhi e obo kaka dwarore, ok odhi e nyirokno kaka dwarore, to ma kelo gimiluongo ni organ failure. Mano koro wadhi severe sepsis.
Ka remono ok chop kaka dwarore, to idhi e gima koro iluongo ni shock. Sama wacho ni ng'ato nigi shock, wacho ni remono ok dhi kuonde ma onego bed nodhiye. To mae seche ma koro pressure ma ng'ato dok piny ahinya, ma kata ka wamiye pi, kata ka wamede pi, to pressure ok dhi malo. Nikech remo te dhi kuma infection no ntiere, nikech del tamo mondo otiek infection no. Koro kanye ma koro wacho ni ng'ato ntie septic shock. Chandruogni machopo nyaka septic shock ni ong'eny marom nade e gwengewa mag Kaluo ahinya ahinya pacho ka? Ma waneno mang'eny ahinya nikech seche ma infection chako ga ting'eni seche moko koki kwanye ng'wech, koki neno gik moko malokre e jatuo, kaka wawacho pressure lokre, yweyo lokre, adundo lokre, koki kwanye chon to nya chopo kama koro osechako ketho gik moko e del. Koro en tuo ma wanya geng'o ahinya ka wakwanye chon, sana sana e jatuo mobiro osuptal to en gi infection. Nikech kok wakwanye chon to gine ringo, onya kawo kata mana saa tero go wasechopo kama koro wane septic shock. Koro en gima onego bed ni wakwanyo piyo, to wakwanye piyo mondo wakony jatuo no. Kok wakwanye chon kamano to ema koro okelo shida mabiro go ma septic shock no. Ero kama na inya yena wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime mabedo dhi bedo kidienyi mondo bi in bende go mbaka kod Dr. Ian Amwata kotenore kod chandruok mar sepsis, omiyo kik dhi mabor kata matin kik isudi. Siling Pirario. Wauso nyako tumbu. Pirario. Yaye. Koro en ng'awa ma uso nyanya gi kitungu sani gotieno. An bende ero medane pasta matin. Well, what a coincidence. Bende chamo pasta. Mane gima nachamo. Mr. Gila fwenyo ni gimora mora maheri bendi hero. In bende kuyo nikech nerwa ma Vikram owuok odhi bawe ka ikendi. Kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. The ayes 141. The noes 58, total vote 199. Chik mar usuru mar udi okadho somo mar 2 od bura mamalo. That we expect all the interns to be reporting to their various institutions by 1st of March. Otherwise, on 29th of this February, Riwruog lakteche mar KMPDU obwogo bago ng'anyo chakre dwe manyien kaponi migawo mar thieth orem chopo singo margi mar miyo lakteche ma jopuonjre oboke mag tiegruok. To kaka an gima ng'eyo, Kisumu nosebedo city. Kaka Kisumu nosebedo city koro yarore. Kaka omedo duogo koni nyiso no yarore. Doho ma Kisumu ochungo kuom kinde chenro mar chako tich e kar yiengo geche ma Molem, kata obedo ni weg geche moko to osechako tiyo kanyo.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu maa en ga kidieny tende ni yudo thuolo mar gomba kod daktari wantiere kod Dr. Ian e studio mama Kisumu penjo mora ma inyalo bedo godo kotenore kod chandruok mar sepsis ma e sama ber mokalo ma inyalo tudorie kod Dr. Ian kata kamano daktari kapok wachopo kama oganda wa penje laktar mulna weche mag sepsis kod nyithindo matindo. Koro kaka nawacho sepsis ni seche ma kinga ma ng'ato ni piny ahinya to kanye ma koro yude yote. Koro nyithindo ma koko nyuol kata ma pok ochopo dwe achiel wige 4 ka dok piny giyudo ga gimoro miluongo ni neonatal sepsis kata sepsis e nyithindo. To sepsis ni en onego nyithindo mang'eny ahinya nikech kinga gi pod ni piny koro ginyagore gi infection mora mora. To nya wuok kuonde adek. Koro nya wuok kuom min nyathi kadhi e nyathi mano seche monyuole. Mano nyathi monyuola nyuola to sa 72 hours osechako bet gi liet, osechako yweyo matek, adundo nego matek. Nyiso ni infection ni chal ni owuok e min seche ma inyuole. Nyabet ni en kuonde ma daktari make maka kanyo matin wakawi simb Johannes. Johannes, hello, penj laktar. Rupi nyaji. Machiegni. Namba ni bi konya go. Bi konya gi namba ni awacho. Ngoro se chanda ka kabisa. Na chaka 94 suru sani an jai gi pira bi chigi. En duma kyani na daji, kyani na atma. Oto nga maka mo jeni tu lu ta tong mau ka yui sama yu tingana ke tro se tra. Ngi cha e la samara je tu ngi cha e la. Ka tiyo ka pri ni so no ngi ka ka nya no. Lakini daktari nyalo nyisa ni to ya adama nyalo tiyo ni. Sama lo ngama ta vi ka tra ma du ngi nda onge ko. Gino mata ko maka to kanya tiyo mai pes. Intiere kon mane? In kanye? Olana na ukawinje maber. Dr. Ian kata kamano penjo ma openjo ti winjo ang'o ma inyalo wacho ne kata rieko mane mading'ad ne kaka daktari wa makawuono. Kinyanyo na maber okawinje maber. Entiere kod chandruok mang'eny mokalo samoro bende entiere kod rem muche bende ng'adore osechandi kuom ndalo mathoth mokalo. Emo miena penjo ni entiere kanye kapo nono ni entiere siaya kod alwora mare to moro onyalo biro ka Equity Afya mondo mitimne nonro makende. Kata Equity Afya moro mantie machiegni kod onya chopo mondo wakonye. Erokamano ahinya. Ne wantiere ka neonatal sepsis mar nyithindo mayom kanye kama ne wantiere wachake ane gi kanyo. Koro onya chako kaka tuo moae kuom mama to dhi e nyathi. Mano waneno ga nyathi monyuol sa 72 hours osechako gi ranyisi moko mane wawacho mabiro gi sepsis go. Lakini be onya wuok e alwora ma nyathino. Seche ma nyathino onyuol, koko nyuole kamoro maler, gik mo otigo e nyuol mare no ka ok ler, gik mo make go, daktari mamule, makas mitiyogo ming'adogo, gik moko mitiyogo e seche minyuolo nyathino kok giler ma kama dwarore, to nyamiyo nyathino yudo infection. To nikech kinga ne ni piny, onya chopo kama koro en gi sepsis. To moro kendo chak en alwora ma nyathino kama koro dhi okete kama oninde gik ma ntie bute kanyo nikech kaka wawacho bacteria fungi kute gite gina e alwora wa kae. To koro nyathino monyuol no kinga ne pod ni piny koro ka gigi odonje dende kata kodonje remo to kelo neonatal sepsis no. To en tuo maduong' ahinya ma waneno kuom nyithindo ma koko nyuol. Kaweyo oko kata kaweyo alwora ma nyathini nitiere kama opiele kata gik moume godo ma ang' nomiye sepsis. Tiere chien kamoro kanyo mani wacho Dr. Ian ni samoro ogole kuom min gi. Pimna kama na matin nono ni ere kaka nyathi ma pod yom kata nyathi minyuolo nyalo kawo sepsis kuom mamane. Koro seche ma nyathi nyuolo nitie seche ma remo ma nyathi gi remo ma mama samoro kikre. Seche ma wang'ado gimiluongo ni umbilical cord. Koro ka nitie infection moro ma mama ntiere go to nya kadho odhi e nyathi. Mano mokwongo. Mar ariyo en kuma nyathino kadhe.
koro kamokadhe kanyo kantie infection moro nyabet ni en infection mar vagina, nyabet ni en infection mar labia, infection moro amora mantie yono kama nyathino kadhe no pod nya donjo e nyathino to nya kelo sepsis. Koro kamane awacho ni owuok e mama to dhi e nyathi. Antiere kod penjo moro oselalna. Kata kamano, daktari, wantiere kod picha moro kama iketonwa sepsis mabende wachonwa kata ni en gigo manyalo miyo ngima ng'ato lal, kata neno kiketo tuoche mopogore opogore kaka pneumonia, bloodstream infection, weche mag DF, UTI. Wawuothe picha ni mondi kapok adhi nyime kod twakwa makawuono. Koro kae makoro tuoche gi chako mopogore opogore. Koro kineno kaka tuo mar meningitis, mano infection mar obwongo, manya chako kamane kaka infection nyalo chako. Onya chako kaka meningitis kapok wadhie sepsis. Onya chako kaka tuo mar pien. Nyabet ni ng'adri kamoro kata in gadhola moro to kutego chako donjo gi iye, koro kelo infection e pien kanyo. Nyabet ni en gi e lungs, tiyudo pneumonia, ifuolo, iweyo bet matek, samoro liet bet mang'eny, to kanye makoro infection no chake, koro obiro kaka pneumonia. Onya bet e mfuko malach, inya bet ni en gi infection malach, kata urinary tract infection. Daktari wamakema kaka UTI kanya kawe simu moro ka Hello, penji laktar? Hello, Ruth. Machiegni? Okay, manga maber, anwoyo. Ero. Awacho ni en thung' mar alaji maka boche ni polo ta thong' zaidi. Aha. To ng'icha ila asiko nakatimo ni. Koro thong' no emose chanda samoro mucha ng'arde onge gima nyalo timo. Amuonyo ga traditional mawinjo kowacho kanyo na ema duoke ga chien. Koro unyalo nyisa yath manyalo tiyogo koweyo mano. Intiere kon mane? Traditional mawinjo kowacho ni duoko kinga piny ema hinyo ga tiyogo. In kanye? An game Siaya. In Siaya? Game Siaya, game. Daktari mari ni en allergy, wacho ni kaboche ni polo to thung' mang'eny kata iwinjo kaka wacho kaka duonde timore kachiel kod ng'weche, inyalo wacho ne nang'o? Openjo kacha ni en allergy seche ma boche ng'enye polo to winjo kothung' mokalo, ng'weche bende winjo kasakni ma kako nyalo timo nitiere yedhe mosebedo kutiyo godo to onge konyruok. Entiere gwenge mag Siaya. Inyalo ng'ado ne rieko nang'o Dr. Ian? Erokamano ahinya seche ma mano timore no nyakwara Mugejwang', aneno ka thuolo pod ber mokalo, inyalo oro oteni kata inyalo penjo kokalo Facebook page en Ramogi TV # en penj laktar, inyalo yudwa kokalo penj laktar, kanyo bende inyalo yudwa tok mano kende inyalo yudwa bende kokalo Facebook page na mar Nya Joseph, mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Ne wantiere kacha konyo sepsis kod nyithindo mayom. Seche manyuolo nyathicha onyalo yudo sepsis kokalo kuom yo moluwo seche minyuole, kokalo kuom alwora mopiele tok seche mosenyuole kata gigo mitiyo godo seche minyuole, magi duto te nyalo miyo nyathi sepsis. Mabende wayudo ni sechego nyathi nitiere kod teko matin mokalo ratekege ni piny mokalo. Koro kapo nono ni ng'ato moro entiere koriyo, entiere e dala to okonyore, ok ang'eyo ni daktari biro nyisowa ni mondo mi watim ang'o. Adwa ni mondo mi ang'e ni Facebook page en Ramogi TV # penj laktar, pod inyalo oronwa SMS, namba mar SMS nitiere TV mari mondo mi wamed konyore kanyakla, nikech sepsis biro kotenore kod infections manyalo mako del. Kokalo kuom pichani waneno kacha ni inyalo yudo meningitis mabende nyalo kelo chandruok kaka mag pien del ka ing'adori, nyalo kelo infection mabende nyalo donjo gi kanyo. Weche mag UTI, tuoche mathoro mako the odd lach, kanyo bende inyalo yudo weche mag sepsis. Daktari, ageno ni winja maber, koro pimnae ni to wadwa man Siaya ni onyalo timo nang'o? Koro kothung' kamano to ber mondo chopo osuptal mondo wang'i history mare be. Kowacho ni osetiyo gi yedhe mang'eny
ber kobiro gi yedhe go mondo wang'e ni yedhe mage motiyogo tang'o mosetimre kuom sama oseyudo ko omanyo thieth kamano. Koro gima nyang'ise ni onya chopo klinik wa ma Siaya mondo anene mondo wane kaka konye. Apani mano ber saidi nikech in Siaya, obiabia Equity Afya ma Siaya, openj Dr. Ian mondo mi ikonye. Daktari, pono ni ng'ato seneno ranyisi gi utimo diagnosis nango mondo mi wach ni ma in sepsis. Koro seche ma ng'ato osechopo osiptal to biro gi ranyisi mopogore opogore go, gima watemo mokwongo en ni mondo wakaw remo wapim remo ni. Dr. Ian, gima wadhi ng'iyo remo. Daktari Ian mondo mi akaw simb Charles kaito wadhi nyime. Charles, hello, penj laktar. Apenjo laktar niya. Tuo mar sepsis ma ipenjo kawuono kunyiso gibeluo ni en tuo mane gibeluo. Erokamano ahinya Dr. Ian. Wacho duogo iri. Wacho kacha ni wacho mana ni sepsis gi dholuo en ang'o? Nyinge ma dholuo to kendo chak pok wayudo maber. En mana tuo manyuolre ka infection. Tuo manyuolore kowuok kute mamoko manyalo kelo tuo e del. Kamano. Erokamano ahinya Dr. Ian. Wadok chien kuma ne wantiere. Koro seche ma jatuo osechopo, wakawo remo ni wadwa mondo wapidhe e lab. Wadhi kawe to wapidho to waneno ni ang'o madongo e remo no. Waneno ni ka en bacteria to en bacteria mane madongo, ka en virus to en virus mane, ka en fungi to en fungi mane, ka en parasite to en parasite mane. Koro ka waseneno ni en mane to wang'iyo be yedhe mopogore opogore manya nego kute go. Koro mane mokwongo wakawo remono to watere e lab mondo wapim. Mar ariyo, remono be wang'iyo white blood cell moro mane owacho ni dhi malo kata dhi piny seche ma ng'ato nitie gi sepsis no. Mano be wakawo mondo wapim wane kuma infection no ochope. Mar adek, wakawo lach, wapimo lach nikech kaka waneno sepsis ni infections mabiro e lungs kata yo mayueyo to mabiro e mfuko ma lach mago mang'eny gi kelo ga sepsis. Koro nyaka wapim lach bi mondo wang'e ni lach no be ler kose nitie infection moro mosedonje lach kanyo. Ka en kumoro ma waneno adhola wawach ni e pien to wakawo gimiluongo ni swab. Wagolo wapimo matin koa kanyo to wadhi to wakete lab be watemo mondo wapidh mondo wane ni ang'o madongo e adhola ma intiere no mantiere. Alafu korka koni be watemo mondo wago picha miluongo ni x-ray mondo wang'e ka nitie pneumonia moro maendelea kata TB moro maendelea e obo. Ka nitie ka jatuo biro gi rem mantie iye, samoro infection ochako gi iye kanyo. Wago picha mar ultrasound, wang'iyo ka nyirogno tie maber, waneno ka nitie gimoro amora molokre mantie gi iye kanyo manya ng'isowa kama infection no ae. Alafu mogik to wapimo gimoro miluongo ni lactate nikech seche ma infection lokre sepsis to waneno ga ka lactate dhi malo. Koro mano be wapimo. Manyiso ni en gino ma inyalo pim to tiende ni kinyalo pime tinyalo thiedhe koso daktari. Inyalo thiedhe. Ka asepimo mago te, ka asepimo mago te to mago dhi konyowa seche ma watimo thieth. Ka koro remo moro mane watere lab cha to waneno ka bacteria mopogore opogore modongo to waneno ni yath machal kama ema tiyo e bacteria no to koro yadhno ema wakete e jatuo makonye. Ka jatuo biro makoro ochopo kama koro sepsis ochopo nyaka obwongo, nikech jotuo moko biro ka gin confused, gikia kuma gintiere, pachgi oselal. Mago jotuo ma waketo to waketo gi kama inya ng'igi mayot. Jomoko be biro ka koro oxygen gi osechako dok piny nikech giyueyo matek ahinya. Seche ma giyueyo matek ahinya no onego bed ni oxygen donjo, lakini kiyueyo matek kamano no nitie carbon dioxide ma be bet mang'eny. Koro magi jotuo ma waketo negi oxygen mondo konygi gi yueyo. Lakini ka bacteria kata virus kata fungi osedongo e lab to waketie yedhe ma nya nego kutego. Erokamano ahinya daktari. Wach mogik miweyo wagodo kuma inyalo yudie?
Koro inya yuda Equity Afya Masiaya kichopa Court Road yo mantie Equity Bank tinya yudo Equity Afya Masiaya kanibro yudo clinic. Erokamano nya Dr. Ian Wamor mokalo kenda geno ni odiechieng' machielo wabutudore kodi e penj laktar mondo mwagoe mbaka. Erokamano. Mano en Dr. Ian Amwata entiere Equity Afya gwenge mag Siaya. Opuonjo wach mar sepsis inyalo geng'. Ainya joma mine kaponono ni dwani mondo mikonyri maber dhi e clinic mondo icheki ga seche ma inyuol cha nyuole hospital mondo mikik nyathi gam sepsis kata seche ma inyuole kata tok osenyuole. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Koth erokamano nyameja. Ani luonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masane. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.